nde mabindi loso bende. Okanya loso okang'e issues manyo nitiere nikech ng'anyo ni bende nitiere gimiluongo na underlining issues. Nitiere jok ma they've been pushing for something maybe in the county government. Gonyo gidwaro mondo nitie kaka nyathi ywak ga. To koro kanyal ng'eyo go manyoro odhi nyime i county mar Nyandarua and hopefully benye kaka wakili wacho jok matimo anarchy, jok ma miyo ng'anyo ok bed ng'anyo onego bed ni deal kodo kaka iyo moriere. To an sama duogo chien apacho mnano en 1 year since nwantiere nwok ng'anyo. To kata kapod kwayanyo gweno pok wayanyo gwang' onego wang'i wayanyo koso waseyo en seyo wane nini aparo no genyo wacho ni yanyo gwang' yanyo gweno ai upogore koro sawa yanyo no gwang' odhi to gwang' momako gweno tipenyo ni gweno to odhi to mangono kumende gwang' nitiere. Koro kapok wayanyo gwang' onego wang'i enu ang'o miyo wan kakani. The last 1 year have we been able wabed piny mondo wangi watum gimiluongo soul searching bong'enu issues manene jo Gen Zs obedo kodo last year we nyoro lemo no dobedo beda lemo malemo kane bedien maybe half mag issues manene jo Gen Z raise last time osebedo dealt with. Lakini kane ne pod kobedo emomiyo podi wach mar dhi ng'anyo nyoro ne lemo no en mana chiwo platform mar reminding government ni gig manoro kelo e street ka next year bende pod bro bedi ng'anyo mar reminding the mar rapar mar joma nyoro joma noneg the previous year. So sama pok wayanyo gweno onego bed piny bo penjre nu to gik manene wakwayo the asks nikech Gen Z ne nitiere kod asks mag reforms mag asks kande no bedo shelved nikech ne nitiere comfort moro mobiro kose nitiere intentional process ama structures ma jo Gen Z nyalo bet piny wanyena enyewe wadhi street wadhi toyo gik moko but waseneno ka sirkal temo ka onge to ng'anyo manyoro no an gadier pod gibro pango mana moro nikech one they achieved their goal. Biashara nyoro bedo stopped onge gimanyoro timre kata kanyoro ok gichopo state house kata nyoro onge but they achieved their mission. Number 2 wach mar police nwaneno maler kabisa ne bed ni onge ng'ama nomaki picha jaus mask kigoyo bunde ma oting'o mana mask e lwetgi. Mano en reflection magi madhi mbele police reforms. To bende ka police kano bende yanyo gweno yanyo gwang'. Police king'iyo conditions ma police bende nitiere, king'iyo kaka gidak, king'iyo salary ma giyudo, king'iyo gik ma gigo through, psychological, mental support ma need. En ng'at ma sami miyo bunde to paro mana shida men kodo chien. Sami miye bunde to paro mana loans men kodo. To paro bilano bende nitiere put ma bende notelnegi kod ogai machon mar doho mano David Maraga mano mar keto lai makare mar obila di bende tich bende notamogi. Maraga na chiel kuom jogo ma bende maneno sirkal reforms odot maneno wabet piny maber sana. Wabet kodo opinions gik midwa tim. Implementation zero. Koro kata mani police, there's a time mane nadhi dala last year to noma kwagu police e speed to kane nwabet kwago mbaka to nene giywak nwa ning'eno medwa 3,000 to from 3,000 no serikal kendo ywayo kuro 6,000 maru housing ma kata mana police go ng'eny gi ok mor kod gik matimre nini but en since nyaka gi nini orders seche moko bende neno kama gi sabotage kata serikal nikech yo manene ojana chone gie to sama nini geno oido ka ji the streets ka push for reforms ma ko jok manene onego ojwang'. Koro onego bedni and from where I sit I think kaka piny kaka president onego bed piny mondo ngi picha manyoro obeda piny kama nitiere kende to ng'is jogen play na videos manyoro mondo ngi kako jende nyoro nitiere pap
kaka jende nyoro nitiere ndara to penji eno kama nitiere kaka president magi jok ma strength mar foundation mar country bende nitiere gik manyalo timo manyalo kelo lokruok manyalo wilo kako jende gi ng'iya ero kama na inya hang'eni sa bende kapok ong'adwa thuolo obungo kintie